Morenyi kwara mugiro kamana nyako kitera mugi TV kanno kanya sayo yino choko chope chendu maro imore odokero kamano ni uketera mugi TV ka wantire kagi Wilson Ochuka jaka buwach kobita an kaka pele nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo numbija taya nyakuwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Even the local regulations are very clear. If you don't have a ticket, don't go near the stadium. Our fans have violated this. The Harambee Stars is performing very well, and you can see the performance of the national team. Please, let us not put that at risk. Tok yudo siem kuom CAF sirikal okwayo jo Kenya ni kik gimuomre manyalo miyo Kenya ikumo e tuke mabiro. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing. Sirikal ogolo siem ne jo ohala ma uso rech ma ok opuodhi e kind Nakuru kod Kisumu. En gima lich, Homa Bay lich mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mana nie wane e piny moro ma ok Homa Bay mapile. Boma ma Homa Bay sani koro dich ka welo donjo ni romo mar tend loch gwenge mochakore ayanga. Aria deka uchiel nonone kaka inyalo yudo wachaka ni weche manyien gani tok yudo kum kowuok kuom riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF. Riwruok matayo adhula pacho ka indika achiel gi komiti matayo tuke CHAN nogolo kwayo mar duoko chien ketho chike moketogi kama tek mar chulo fwai. Motelo ne kum mane ochiw odiechieng' manyoro gi riwruok mar CAF, Kenya kokale riwruok mar FKF bende nochwadi gi fwai mar omenda tok ketho chike tugo mokwongo kind tim mar Harambee Stars gi DR Congo. Kwayo magichwalo ne jo Kenya mondo nyiew otiko kokale mbui ka jogo ma ok bi yudo thuolo mar donjo alap ibiro mi thuolo mar neno tugo gi TV madongo ma ibiro gur e kuonde dak. Tugo e kind Kenya gi Zambia e alap ma Kasarani biro mana bedo gi ji 27,000 mana monyiew otiko kokale mbui. CAF regulations are very clear. If you don't have a ticket, even the local regulations are very clear. If you don't have a ticket, don't go near the stadium. Our fans have violated this. They have gone a long way to defy the police on duty and force their way into the stadium. This is not acceptable. From Sunday, we have had meetings with the FKF, government and Ministry of Interior. Last night and today we shall have another meeting to ensure that this bad behavior is not repeated on Sunday. The Harambee Stars is performing very well, and you can see the performance of the national team. Please, let us not put that at risk. Let us not deny them victory because of the fan trouble that we've had over the last couple of games. So today, we make a pledge, all of us together, that it comes to an end. And after CHAN, there's also Kenyan football. E kinde no jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen okwayo jo Kenya mondo bed gi dimbruok e kinde ma gidonje alap mar neno tuke mag CHAN. Murkomen olero ni okenge moketi gi riwruok matayo tuke mag adhula pinje Afrika CAF nyaka luw mondo Kenya kik yudre kama tek. The fans are always called the 12th player. And we do not want to miss the opportunity to have the fans or to play before our own fans. I therefore, from a security perspective, would like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. It is going to reflect badly on us. It is going to give us security problems. If the capacity of the stadium is exited, you can easily have a massive disaster and a security challenge for all of us. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalty they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. It is important for us to do so. Okang' mar rido chike ne johera mag adhula mayuore tuke mag CHAN Kasarani okelo paro mopogore kind jokanyo ka moko nene kaka okang' mar rieyo Kenya bende nene kaka yor keto Kenya e ratil motelo ne tuke mag AFCON mibiro bagi Kenya ka endi gi Uganda gi Tanzania higa mar 2027. Jafwambo marwa James Opondo lero okang' ma sirikal nyaka koro kaw
mar duoko e wang'e chenro mabiro luoko nying Kenya e wang' CAF. Bang' johera mag adhula muko ohinga mogeng'o alap ma Moi Stadium Kasarani e kinde mane Kenya rakore gi tim mar Morocco, riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF ogolo koke kendo chiwo kum ne Kenya ma biro mana ndalo machuok to CAF bende siemo Kenya e tugi mokwongo gi tim mar DR Congo. Odiochieng' manyoro tok twak margi CAF nyolando ni johera maromo 27,000 kende ma onyiewo tiko e mbui ema ibiro yienegi donjo e lap chieng' Jumapil e kinde ma Kenya biro rakore gi tim mar Zambia. Fact nine gituro rangach magi yudo thuolo magidonjo go e pap. Mano ne en violation achiel kuom chike ma CAF oketo. Mamane emomiyo koro gi wacho ni kara koro mondo gikaw further action. En higni mathoth kapok Kenya obago tuke madongo ka kinde lweny bende osebedo e tuke adhula ma pacho ka. Dibed ni jo Kenya mathoth onge gi ng'eyo mag chike matayo adhula koso jo Kenya nigi ilo mokalo apima. Mentality en ga ni ka mpira biro wabiro dhi kati yonge giti otiko to wabiro dhi jomoko bende rito jo wanasiasa e gate kanyo endo seche ma mwanasiasa mo maduong' biro dwa donjo to gimbe ginde gidonja gi thuon to mano gimok nyal timore e competition machalo kamae. Koro kaka jofwambu onego beni wangiso jopiny kata johera mag adhula ni mae en kiwango mopogore. Kopogore gi tuke mag CHAN, Kenya, Uganda kaachiel gi Tanzania bende ochan ni biro bago tuke mag pinje Afrika AFCON higa mar 2027. CHAN obiro kaka penj mar keto pinje adek gi ratil ka koro gigo matimore pacho ka nyalo kelo lokruok e pach CAF. Lodvik Aduda lero ni ka Kenya okotang' to tuke mag AFCON ginyalo mana neno e view sasa. Ima rach mogik ni kok watang' to CAF nyalo mayowa hosting rights mag AFCON ma 2027. Imane gima rachie mogik. Aneno ka jo Kenya ok ne mano. Kisomo kata gik ma dhano ndiko, jomoko kwe ni CAF e bwogowa, CAF e timo anadi, chike gi nyaka lo. Kaka jofwambo ting' nitie mar puonjo jopiny chike mag adhula. Kata kamano, jofwambo Boniface Osano lero ni nyaka koro jo Kenya lok pachgi kendo dimbre e kindeni ma CHAN dhi nyime motelo ne tuke mag AFCON higa mar 2027. Nyaka koro waikre, nyaka wabed gi giminya wacho ni mental shift, ni gimoro maduong' biro. Kaka jofwambo wasebedo iseneno kani di stadium kati inge accreditation kukitunde stadium kujo tipo ingisi jakibedi gi media ticket either midhi go e mix zone kati midhi go e press conference. Koro sheria opogore kendo nyiso ni nyaka wa adjust. Sirkal komachielo bende osiem wang'i tok rem kelo kwe e kinde ma johera mag adhula pok odonje pap ka hero mar obila tiyo gi iro malungo wang' bende ikwedo. CAF ogolo chik ni sirkal nyaka tim chenro mar puonj ne johera mag adhula e kindeni matukegi dhi nyime to ponono ni girem timo kamano kum mager inyalo tiel ne Kenya. Duoko chien johera mag adhula mabiro donjo e lap chieng' Jumapil neno ka gino mabiro goyo jotugo kibaji. Kata kamano, Boniface Osano to lero ni omenda bende ma osingnegi nyalo miyo Harambee Stars loch. Nyaka gi adapt, nyaka gi adapt ging'eni mashabiki ok dhi bir kaka ne gini e game mar Morocco cha. To kendo wach mar pesa manyonge ni apani odonje wi vijendegi kabisa. Fans go, yes. Gibende iluongo gi ni the 12th person, but chutho jotugo biro tugo kaluwore gi instructions ma coach omiyogi kata technical bench omiyogi. Kenya omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe group A gi points 7 bang' tugo tuke adek kalo chieng' Jumapil e kind gi tim mar Zambia biro miyogi otiko mar donjo tielo mar quarter finals. Angola nitiere thuolo mar 2 e kinde ma DR Congo nitiere thuolo mar 3. Morocco gi Zambia omako thuolo 2 mogik. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni nitiere johala moko ma gin achudhe ma wuondo jopiny ka uso negi rech mani kod kwiri maricho. Sirkal osiemo johala go ni dhi kaw negi okang' mar chik. Cynthia Onyango miwaler. E tielo machielo, sirkal ogoyo milome e wi rech mani kod kwiri maricho
mawachore ni iuso e chiche mapacho ka ne johera mag rech. E kinde limbe mare kaunti ma Nakuru, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni achudhe moko mani kod lony mar kwetho tego mag sirikal sani oyawo hand chumbu kod ngima oganda jo Kenya ka giuso ne johera mag rech motimo kwiri makech e boma ma Nakuru. Kaluwore kod Murkomen, rech go manonro oseyango ni ok long'o kod ngima dhano iluwo e nam ma Nakuru kendo bang'e itero nyaka e kaunti ma Kisumo, kama bang'e iduogo ikelogi e kaunti ma Nakuru kod loche madongo ka oluorgi kod Nyabaraf, kama bang'e uso ne jonyiewo ka iwuondogi ni mago rech mamit manya nam lolwe, ma bang'e jonyiewo laro ka olap dhogi jujni ka ok ging'eyo ni ginyiewo kwiri makech mabuogo ngima dhano. Kipchumba Murkomen ochiwo siem makende ne achudhego maleny kod omenda jopiny bang' uso ne jong'iewo kwiri makech ni sirikal ng'weyo lachgi kendo ndamo mar chik mager liewogi. Which is being also supported by big men with refrigerated cold rooms here, together with lorries that come to carry that fish. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied by KWS. E kinde manyime nonro mar Kemfrey ande osegolo lipot ni rech mayudore nam ma Nakuru ni kod kwiri makech kendo ok ber kod ngima dhano. Ma ne onenore kinde mane apisas marito le mag bunge ma Nakuru nomako jolupo moko 3 kod rech mohewo kilo 450 bang' jodak chiwo ywak ni rech ma Nakuru tow kinde machuok kende bang' golgi ei pi. Okang' mar sirikal chungo kilwa mar rech e nam ma Nakuru kata kamano nobuon kod jolupo ma pod medo pondo katimo kilwa masani keto ngima johera mag rech e andaki. Penjo en kaponi sirikal timo moromo e rito ngima oganda machamo chiemo mani kod kwiri koso ng'eyo margi koso ote makinde ni bende en mana goyo poro ne liech. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Boma ma Homa Bay sani koro chacho gi welo mathoth mosedonje kaunti ma Homa Bay ne romo mar tend loch gwenge ma higa ni mobagi alap tuke e skundi ya wuoyi ma Homa Bay. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, jatend piny Kenya William Ruto kiny ne yawa yanga romo no. Boma ma Homa Bay sani koro chacho gi welo mathoth ma osemolo romo mar telo mar kor gwenge ma obagi skundi ya wuoyi ma Homa Bay kendo kiny yawa yanga gi jatend piny Kenya William Ruto. All the delegates, all the participants, let's work closely with the ushers, the stewards, the security officers, and when we're in distress, our officers are easily identifiable. Gisani chendo mag wuoth tek mokalo e boma ma Homa Bay kaluwore gi nyamburko mathoth ma bende okelo dhungruok mag nyamburko e piny mopogore e boma no, kendo en thuolo maber ma koro johala tiyogo e loso mwandu e kinde romo ma kamano. Gima devolution osekelonwa en gima lich, Homa Bay lich mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mana nie wane e piny moro ma oko Homa Bay mapile. Johala yudo ber sani kabisa, gik moko dhi sak. Kana uso mena moto. O usore maber kata bed manidwe no alo kamano to matis mantie no. Alwora mar skund sekondar ma Homa Bay kama bagi romo ma kamano, chenro mag ohala mopogore dhi nyime kendo johala matindo keto kuondegi mopogore ma giloso chiemo ma giuso ne welo moyuore romo ma kamano. Rech tin. Wakwayo ni joma nigi gauge okelnwa rech e Homa Bay ka mondo johala yud kaka loko, mine oyud kaka lokore. Atwengo to soda bende auso. Ne riwruok mar devolution mobiro ni okelonwa ber kaka wan johala e town kae. Soda ma an godo oserumo kendo an e dho ndara ka ne rito soda mondo akaw gi mtoka makelo soda ni eri. To chunya mor gi gima Nyasaye okelonwa e town kae. Kendo kata ute mag nindo e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare bende sani koro pong' te kaluwore gi welo mathoth mowuok e kauntis mopogore koyuore romo ma kamano ma bende dhi kawo ndalo 5. Kendo waneno welo koa kila kaunti ka kaunti kodonje dala mar Homa Bay. Otende wa duto te obedo booked, otende opong', kuonde mag tongona opong' te, weche mag jo pikipiki, weche mag jo taxi. Ba ka rech to ko bedi ikawe to wuok e lweti koro nyaka lokruok wabed godo. Ma en thuolo mokwongo mibagi romo ma kamano e kaunti ni, romo midhi loro ayanga tich abich juma ni gi jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Jatend piny Kenya William Ruto koro jiwo oganda jo Kenya mondo mi oyie tiyo kanyakla kaka achiel kuom yore mag neno ni piny Kenya ogoyo okang'. Ruto ne oloso e kaunti ma Homa Bay kama norome kod jotelo kaachiel kod joma mine mag kauntis ma e gwenge ma Nyanza. Nyakidi nigi ler. Odiochieng' achiel motelo ne chakruok ayanga mar romo mar tend loch gwenge kata devolution conference e kaunti ma Homa Bay. Jatend piny William Ruto noromo kod jotelo kaachiel kod mine mawuok e gwenge ma Nyanza. Koloso, Ruto nowacho ni achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo chopo e rang'iny mar pinje mamoko en mana ka oganda oyie tiyo kamoro achiel kendo kwedo siasa mag dhoudi. Kenya tunataka tuwe taifa moja. We can never develop as a nation divided. We can go very far as a nation united. Na ndio sababu hiyo tumesema kwa vyovyote tutaunganisha taifa letu la Kenya. Tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe ukabila, ndio Kenya iungane iwe taifa moja. Ruto bende ne omedo ni otiyo matek maketo kenge mag bero chumi wirani kata obedo ni piny Kenya osebedo gi achiedhnade makagi kacha. Ting' mar chwalo chumi nyime biro dwaro nywako lwedo mar jotelo kaachiel kod jopiny duto. Tumekuwa na matatizo ya uchumi pale mbeleni, lakini kwa bidii na ushirikiano ya Wakenya wote na nyinyi watu wa Homa Bay mkanipatia shujaa anaitwa Ng'ong'o, ule John Mbadi, ndio tumeshirikiana na yeye ili uchumi ya Kenya isimame tena wima na kushughulikia wananchi wote wa Kenya. Mpaka watu wa IMF wamesema uchumi ya Kenya ni namba 6 katika bara letu la Afrika. Ekindego, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nokwayo mar mondo miyo manyore manyalo konyo e tiego joma mine e counties mag Kaluo. Gino mabiro jiwogi e yor yuto. Pili ya kumaliza early pregnancies, tukumaliza SGBV, kumaliza new HIV infections, education of our children is economic empowerment of our women. So, Your Excellency, that is our request to you today. If we can have a way of empowering these our women, which we are doing as counties, but in any other additional way. Romono no yuor bende kod jaod bura masuba North Millie Odhiambo manopoyo okang' mar piny Kenya bedo kod aton jener mokwongo mamiyo. Gino machiwo jip kendo ranyisi makare yor telo ne mine mamoko. The rain started beating us when we were marginalized. And that is why we want to thank you, Your Excellency, that this time the Attorney General of Kenya, the first woman Attorney General of Kenya, is Nyana Berkosok Ber. Your Excellency, today is also International Youth Day, and I am happy that you have been with the youth in Kakamega. We also had dialogue with the youth at Tomboya University, and when you solve the problems of the youth and solve the problems of women, then you have solved the problems of the nation. Magiduto, timore ka koro oganda kwano seche matin ne chakruok mar romo mar tend loch gwenge ka thor wach mar romo no en lalruok e wi okenge manyalo bero ohala kod mago manyalo chiwo thuolo mag tich ne rawere. Nyakidi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koro kwa mondo we medo chiwo singo mamoko kendo kete tim singo manosechiwo chon. Mana kaka jafumbo maro Walter Nyambaga lero, jatend piny Kenya William Ruto mane duoko penjo matek mawuok kuom rowere nyasi mar yango juma mar rowere kaunti ma Kakamega bende notiyo kod thuolo no mar sidha yanga chenro mag yuto ne rowere mohinga 90,000 motisi ni Nyota. E kinde nyasi mar sidho kenge mag bugo tije ne rowere, e chenro mane obagi kod jatend piny e kaunti ma Kakamega kendo chiwo thuolo mar twak e kod joma tindo mawuok e konde buora monywando imbo mar Kenya e mbalariany ma Masinde Muliro University. Ka rowere onyiso chir mar chomo jatend piny kod penjo e wi rem chiko ite ne jopiny mane oyiere e kendo timo dwachgi e gino magikone nyalo miyo ne mudho e yiero mabiro. This is the only chance I've gotten as a comrade to advise you that it is very true that if you don't listen to the voters,
then 2027 you might listen to the returning officer. Twak ne pek kendo jende oko ne jatend piny ni mondo ged ite makare kendo chopo kare singo mage ne jopiny kagisani to gijiwe mondo were kod medo chiwo singo mathoth ma ok nyal chop kare. How are we going to ensure that the human resource are, for instance, the police and maybe some of the leaders that we have are engaging with the people, the common mwananchi, in a diplomatic way from a militant way? I'm saying this boldly as a believer of Kumi Bila break. So situaribi appetite, make sure you do what the voters want so that we'll celebrate you in 2027. I agree with you, my brother Kasa, that ultimately the people of Kenya will make a decision. And the people of Kenya ultimately are the sovereign. They will make a decision on what kind of leaders they have based on whatever program those leaders have. Just I want to, the same way you have advised me, I want to tell you that as Kenyans, this is our country, and this country can be a wonderful place. I believe in Kenya. Kenya is a great country, the same way you believe in Kenya. Ruto kata kamano uchiwa gete magigo mosetimo komero ni chenro mar tije ne ojende maloyo 90,000 koro odhi yudo thuolo mag tijego yo manyasani kendo madhi bugo chumi makare kuom rowere. To increase employment and income generating opportunities for young people across the country. Nyota aims to enhance youth employability, expand access to employment, promote savings, and strengthen youth employment systems and project management. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bas wadhi yumoro machuok kudogo bang' daka matin taneno ka makamu jakoro message neni wacho ni nyis na jo Homa Bay ni kiny girwak president ka otelnegi gi baba gi Her Excellency Gladys Wanga kwa shangwe na vigelegele ka devolution mar Homa Bay orumo to wachimo birthday na birthday mar makamu kasto Collins Obuon bende men ker mar chokora Kenya mangima wacho ni mano wacho ni remo gi ler kendo chokora mor kodi wachne makamu ni ticket na pok ayudo mar birthday party mare an kaka ker nyaka chop kanyo makamu geno ni winjo Collins Obuon ker mar chokora wacho ni pok oneno otiko mare mar birthday mari monego beno bire. Ramogi TV aneno kama chielo bende nitiere kaendi ma indi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo Trevor Imore wamor kod news kaka ler kendo wantiere mana e county marwa mar Homa Bay ka seche makoro wan kod welo mag devolution conference kendo welo osedonjo malich ahinya warwako jowa duto mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Ana machielo bende kaendi ni Fema indi on behalf of elders duto manyakach atimo mos ne jowa duto manyocho yudo masira mar apaya mamboleo Kisumo. Nyasaye oket chuny jowa mowito ngimagi kama ber. Mind Guy Philip Ochieng mar Jemo Nyakach, the youngest guy in Africa. Watimo mos ne jowa majo Nyakach kanyo. Watimo kaka wanyalo kaka mondo wakonyre gi jowa manoyudo masira. Wageno ni Nyasaye biro keto chuny jo mosenindo kama okwe to wabiro chung kamoro achiel kik bed gi luoro. Aneno kama chielo bende nitiere kaendi greetings mar jo Kenya nyaka koro nyis lony kod kwe opira ma igoye pacho kaendi onego koko gi tulo dhi nyowa kabisa. Secondly, romo mar ker gi mine ma Nyanza asiro kabisa. Wach ma ok aneno ka okwero gi wach ma ok aneno ka ber kodgi en gi puro marach weche mariche dhogi mana kaka ne waneno kuom honorable mano wuoyo ndalo moko machon mano shemo to mar DCI. Machielo bende nitiere kaendi Ombija ber ndi anini maler kan ka sese ma Oscar nyakwara iro. Kamano ere gimomiyo iuso ticket mabandia mamiyo ji biro mang'eny e pap Makandis Paul. Kamano nyaneno kama chielo bende nitiere kaendi Madadi amoso mama wa Manyagoro Manyanyakach kutoka Raguda Sori Karungu the only tailor. Kamano enya koro machielo bende wacho ni chike nyaka redi jo Kenya walo maendi ateto soja mar Uyoma. Kamano odugo bang' dakika moko matin kik dhi mabor ahinya. Citizen
We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance. Freshness that inspires confidence. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Warwaki kendo ni jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen okoni dwaro ni tiere mondo ket winjruok ewi ywaruok mosebedo ka mienjo e kind obila kaachiel kod duol mochung'ne ndiko obila kata National Police Service Commission ewi ndikruok manyien mag obila. Murkomen wacho ni chenro no mar ndiko obila dwaro riekni mathoth e kind jogo matayo ndiko makamano kendo ni kuom mano tije duol no ok bi weti oko. Okoni onego ket kiewo e kind tije obila kod mago mag duol no. Ka owacho ni en wuon obiro bedo jathek kendo obiro neno ni opuodhi chike go mapok kapok gidhi e doho. I am going to ensure that we strike a balance between the role of the Commission and the role of the police service itself. And to start with, I have a meeting tomorrow with the Commission and the IG, and then we will work together until we find a solution. This is a very sensitive sector. We do not intend to see any wrangles. Familia mar jalup ruoth ma sublocation mak Kugitimo mane ochiel gi magina mowito ngimane dwaro ratiro ka giywak ne tend arita kwe kuom rem ka okang' mar chik bang' ka jalup ruodhno ne ogoyo ripot ni ngimane ni kama rach. Kaka George Juma leronwa, jalup ruodhno ne ochiel gi lisasi otieno manyocha. E kinde ma jotend arita kwe dhi nyime kot nonro ka otende kod nek ma jalup ruoth ma sublocation ma Kugitimo e sub-county ma Kuria East, familia ma jalup ruoth moen kaka Daudi Magaiwa mane onego otieno ma tarik 10 mar dwe ni sayo jotend arita kwe kuom ne rem ka okang' mar chik bang' ka jalup ruoth ne ogo lipot ni gimane nitie kama rach. Familia ma jalup ruoth ka otele kod wuon mare Magaiwa Gati wane lipot ne ochwal mathoth ka obila kod mosenindo mane wanenge nitie kama rach. Kata kamano tend arita kwe ok ne okawo kama owinjore manyaka koro onege. Mtoto wangu alipata ripoti mapema na akakimbilia serikali, akaripoti na mskiwa akashikwa akawekwa Kigonga,
lakini baadaye aliajiriwa. Ilifikia kwamba anapangwa njaro eti awawe na 150,000. Alipo weka hiyo maneno kwa simu, alipeleka paka kwa wasee wa kimila, wale wanaitwa wasee wa kimila, akawaambia mimi hakika ninataka kuwawa. Na huyo mtu kwa rekodi hapo anaongea, wanasikia. Hawakuchukua jukumu yoyote. Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu, nimesomesha mtoto wangu kwa shida, ameacha watoto wake wachanga. Jalupuoth ne ogo kod lisasi mowito ngimane ikinde moro ko en kachiel kod osiepne ma en kaka Kohera Benson ne giwuok e kar budho moro e chiro ma Kogitimo kar saa 4 mar otieno. Nikamwambia naibu chifu rafiki yangu kwamba nimeona watu ila ninawahisi sio watu wazuri, maake walivyovaa wamejifunika mashuka, makofia, hawaeleweki. Ikibidi tutumie mbinu zingine, tutumie njia nyingine ya kwenda nyumbani. Rafiki yangu chief hakuweza kunielewa, ijapo alinitia moyo. Akaniambia ya kwamba, akaniuliza swali kwamba unaogopa kufa? Kohera wacho ni bang' chich kod ji adek moriko ne giyudo karito gi bath apaya ma ne giluwo. Ne gitemo ringo, kata kamano jogi manomandre kod bunde ne oging'o ni jalup chief ni kendo ne igoye kod lisasi mowito ngimane. Marehemu rafiki yangu chief, yeye ndiye alikuwa mbele yangu. Wale watu kututanguliza, huyu wa nyuma kututanguliza na wale wawili wakiwa mbele tukiwa katikati, niliweza kuhisi hatari, maana nilisikia huyu wa nyuma akishika bunduki. Kushika bunduki nikashautia rafiki yangu kwamba hao ni maadui, tukimbie. Chifu akang'ang'ana kuingia kwenye geti ya mtu jirani. Kuingia kwenye hiyo geti kulikuwa iko na kichuguu ambako mvua ilikuwa imenyesha kinateleza. Aliweza kuteleza na akapigwa marisasi kutoka nyuma. Tho ma Jalupuoth ni kod iteno kod chung' mare ma otegno e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria East. Jalup County Commissioner ma sab kod Makuria East Richard Ojwang' wach ne gichich ni Jalupuoth ni ne one kalore kod chung' mare ma otegno ka otende kod kuo mag jamni e gwengego. Mpiga risasi 8 with 4 in the head. The chief, the assistant chief has been so instrumental in the dealing with the stock theft here. This did not go well with criminals that partake to stock theft. They finished him. Ojwang' wane din Jalupuoth ni yande ne ogo lipode mathoth ka obila kawacho ni ngimane ne nitiere kamarach kabet ndalite kwe ne dhi nyime kod timo nonro. File is there over threat to life. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gedo mar olalo madhogoe matudo senge kod gota gulu osechopo atamalo 38 ka Medusa motelo ne gedo no nyiso geno mare ni tijno biro rumo dwe mar 4 higa manyien. Kaka Steve Biko leronwa jopiny alwora ma Imbo onyiso mor margi kaluwore kod gedo no manosingnegi kod jatend piny Kenya William Ruto. E sach limbe mare alwora madhogoe giko higa 2023, jatend piny William Ruto nowinjo ywak jodak madhogoe mar dwaro daraja matudo senge kod gota gulu kendo weyo gi gisingo mar tieko midhiero no kokalo kuom gedo mar olalo. Dweche 20 bang'e gedo dhi nyime kendo ma e chal mar dhogoe. Kazi kidogo inaendelea hapo. Hii inaitwa drilling rig, ile inachimba zile foundations za hiyo bridge, na from there now the upper structure of the bridge will come up. So far the progress is at around 38%. Watu wa kutoka kule majimbo wamekuwa na faida sana kwa hii bridge. Miaka zenye zimepita hapo kumekuwa na maafa katika hii bridge. Maji inapita juu, lakini sasa hii bridge ikiwa sawa, watu watakuwa sawa. Kalu record Medusa motelo ne gedo no, Arnold Lumbasio, olalo no biro chako tich ayanga dwe mar 4 higa manyien. Kanyaka sani, gedo mare osechopo atamalo 38. April 13, 2026 ndio our completion date. Na tutafanya tujitahidi iwezekanavyo tumalize hiyo project. Moko kuom jopiny alwora madhogoe lero midhiero magisebedo ka gikaloe ahinya to kinde ma ohula mol, gino machunogi mar tiyo kod yedhi mikwang'o magiwacho ni en osigo mapek ting'o. Ka koth chwe to pong' kaka ji kal kadhiyo majimbo onge, wathagre samoro wakalo gi yie ni chulo
tichule pesa man malo. Okosebedo mayot dhogoe ka customer ya usenge kata ya majimbo kakalo kae. Onge kaka ikal kitingo sigo chuno nyaka imany ng'ama dhiri no kadhiri nyaka ichule gimoro matin gima samoro gimidhi dwaro majimbo kod be en gimoro matin. Koro washukuru Ruto dhi miyowa tich mayot kwa usenge gosieko tudruok dhi bedo maber. Ewi mano ne ginyiso mor margi kaluwore kod gedono ma koro chuogo nyaka thuolo mar tije ahinya to ne rowere. Ma dhogoeni osemiyo jo rowere wetena gi youths wetena yudo tich mopogore opogore kaka drivers, casuals, tije mang'eny. Koro omiyo jomoko source of income, kuo oduoko chien. Ago erokamano ni jatelo president marwa William Ruto kuom gima otimonwa. Olosonwa dhogo yang'en mbele, wabiro winjo maber kendo wabiro yudo kaka wakalo kwadhiyo majimbo. Tieko gedo mar olalo ni biro kelo fuong'ruok ne jodak maimbo kendo bero ohala e kind jo usenge kod loka magotagulu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jatend migawo mar jolweny Soipan Tuyao kwedo weche mosebedo ka wachore ni piny owacho wito oko chenro mag miyo jolweny chiemo maonge chudo. E nyim komiti mar od bura mochung' ne weche maoko, Tuyao lero ni chiemo mag jolweny ibiro chulnegi kokalo kuom omenda mambalang' mar chiemo ma sirikal nyocha omedogi. Omedo wacho ni jolweny manie chenro mag nyayo kwe to biro dhi nyime gi yudo chiemo magi maonge chudo moro amora. We've actually received reports, some positive directly from the officers themselves, saying that they actually encourage that they use the system. Some from politicians saying that it might not be a good system. I think this affords you an opportunity to clear the air and say exactly what is happening with our officers. So did you involve them before coming up with this new policy? And just tell us clearly, how does it work? The free lunch is replaced with an allowance. So there's an increment to the soldier. I don't think it touches at all on the issue of morale of our personnel. One, because it only applies to personnel within peacetime locations. Personnel within operation areas continue with a free meal plan as it has been. Personnel on training and other specialized assignments continue with the meal plan as it has been. So there is no issue at all. And actually, the pilot has taken off. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono jafwambo marwa Millicent Adhiambo limo gweng' ma chuth mayudore e kaunti ma Migori kendo miwa sigana mar kaka jogweng' nong'eyo nonro mar gweng'gi. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapaplawa ofuyo kodwa modhio piyo e gweng' mong'ere ni Achuth mayudore e kaunti ma Migori. Sama iwinjo nying mar Achuth, ang'o mabiro e pachi? An ang'eyo ni Achuth en winyo. We wawinj anena ni ang'o madine mi chak gweng' ni Achuth. Pach jodak makae to chalo nade? Nwan gi winje moko mane piyo ka, to winjego ne luongogi ni Achuth. Nyaka sani pod wan kodgi ka. Koro ema nomiyo nwaluongo gweng'ni Achuth. Hii kijiji ilipewa jina Achuth Market sababu kulikuwa na mti mkubwa hapa hivi ambapo hawa ndege walikuwa wanapenda kukaa hapo. Sasa ndio bana iliitwa Achuth Market. Hizo ndege zilikuwa zinaitwa Achuth. Benyuni mweneni era Achuth gisodomora. Achuth kane wan gi winy moko modak malo miluongo ni Achuth. En ni winy mane iluongo ni Achuth gi dholuo ne thoro piyo kanyo, winy go ng'eny kanyo, be pod wan kodgi nyaka sani emomiyo gweng'ni oluongo ni Achuth. Nyakwara Mogi bang' winjo kaka jogweng' oselieko kotenore kod nying gweng'ni ma Achuth, we koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma Achuth ni kanye. E gweng' ning'iyo gima timore e gweng' kata gik mane nie e gweng'. Koro area ka ne nitiere winy madongo mag achudhe ema nomiyo luongo ka ni Achuth. Ne nitiere yiende madongo mane gipiye. Koro ne gipong'o wi yiendego e kama ne giyueye mamiyo ne ochak ka ni Achuth. Mokwongo nobedo gi plode moko 9
ka jaduong' Lugedi gi Rastas Odiara, magi jok manochako Achuth Market gi jaduong' Ephraim Amwai. Eka bang'e nomed plode moko mobedo gi plode 13. Bang' mano ne gin go ohala mag bucha gi dukni ma go ohala matindo tindo kaka gige duka. To ne gitimo ohandegigo. Mana ni achiel kuom johala go, Lugedi, nonegi koa e ohala. Tok mano, wasebedo ka plode ochako medore kaluwore gi kaka dhano ochako medore e piny ka. To gweng'ni ma Achuth, humbe landore kod weche kata timbe mage. Mana pur, oduma, kod gik moko matindo tindo kaka njugu, gi rabuon gi gik moko. Kulima na ufugaji wa wanyama. Chone manorach, lakini tinde wan maber, vijende wakete maber. Wapuro ndawa, wapuro oganda, wapuro njugu, gi gik mamoko kaka muogo gi rabuon. To bende nitie dongruoge ma Achuth osenyuolo e ngima jodak kod johala maluorani. Waneno ka iloso no hospital wan kode ka gi gik moko matindo tindo. Mahindi imepandwa, lakini sasa soko ndio hakuna, lakini mahindi iko, mifugo iko. Shule pia ziko, lakini sasa iko mbali. Hospitali pia iko, lakini iko mbali. Kama watu wa hapa kufikia hiyo hospitali si rahisi. Achuth ka wan gi lodge, wan gi badhi mbele ka, jodongo nyalo budho, shed mag boda wan godo ka jodongo nyalo go draft ka godhiambo. Customer be wa maintain customer maber. Wan gi medruok e waneno ka wan go hospital moro wan ga Achuth malo. Poko yawe osege lakini poko yawe hospitande no. Weche somo sani wan go maber ke Achuth ka no en kama nocha. Sani wan gi jo university wan ga gweng' Achuth ka en kama nocha. Sani somo ber karwa kaka kabisa. Wan gi school Bishop Makarios ni malo kacha. Nyithindo nyocha chandro ne wach pi sani ok winegi pi e sikul. Nyithindo kuogo ko ni dhi omo pi aora. Nyithindo dak mana e sikul kanyo. Sitima waneno kosechopo, wan go ka. Wan gi pige mag kaunti moro bende chone kacha. Nderni bende waneno kosedonjo nyaka mag masikani ye kuondegi. Osiptal wan go. Wan gi Bwari dispensary ka. Wan gi machielo bende Nyoyani malo kocha. Ombolo kaka cha wan gi kamoro ni Kolwal bende wan go hospital kanyo. Waneno ka gintiere. Kedo be improve matin nikech chon ne wan gi ute lumbe, sani mabati nitie. To dhano bende sani gero permanent kaluwore gi nderni mosebiro gi ma pod medore. Wan gi academies 4 kore ka. Wan gi sikunde mag sirikal bende 6 machiegni ka. Jogweng' ma Achuth nigi rem kod kwayo mane magigombo ni okele alworani mondo Achuth odongre ometni ochal kod kuonde mamoko. Kuonde mieche moko madhi kaka iye kocha to waonge gi stima. Koro emomiyo wakwayo ni ka sirikal nyalo yienwa mondo konywa wabed gi stima nyaka kor gweng'. Si tunaomba serikali tujengee soko. Kiwezekana kama sisi wanajensi wenye hatuna kazi ya kufanya, kama tunaweza fanya biashara hapo, tujengewe soko, alafu barabara pia tutengenezewe. Alafu stima, tafadhali tunaomba tu stima iende kila mahali. Iyo losman mo gi Luanda Junction, lakini ka bira Achuth malokoni poko losnwa yo. Kamora mora magimoro nitiere. Jok ber 100%, jokuoge be nyaka obed ge iye. Ke kata moro be nyola logo ganda, nyola logo oduma gunia. Ochako lal gi gweno. Gik mwanyalo remo sana pi, wan jopur to pi thago wan nikech wagombo ni wapur alode, to alode wategemea koth en gima biro e season ma samoro nyalo disappointi, samoro ipuro giri moro kapod itegemea koth, koro wagombo pi. Sitima to yenyewe osebiro to pok ochopo e gwenge nikech pod gin me center ka kaka Ugwedhi ka center pok gidonjo nwa e gwenge ma koro nyalo konyowa. Wakwayo sirikal kapo ni gino nyalo biro to chopnwa nyaka miechwa, kik obino biro e center gi sikunde go osiptende go kende, stima gi pi. Chiro waonge go mwanyalo tere gik mapuro go. Osiptal wan go to yedhe onge. Wachandre ka wan gi jotuo. Makama jotuo nyalo konyore maber onge. Sirikal okelwa yedhe e osiptande moger mapoko yawogo be gikelnwa dakteche manyalo konyo jopiny.
mondo mi nderni be gipanwa manyalo chopo kuonde ma owinjore kwadhiye gi gigewa mawapuro mondo mi jopiny obed gi yot. To ndalo koth chuodho chando nyithindo ka gidhi e skul. Koro wakwani sirikal olosnwa nderni nyaka madonje skul mondo jo skul be obed gi yot, kik gibed ka gichando nyithindo ne wach lil sat. Mana kamano gi kanye mwachopo godo giko matielo makawuono e chenro mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka ilimo kata iwinjo gweng' ma achuth mayudore kaunti ma Migori to ilony kod gimomiyo ne ochake ni achuth. Omiyo kik idhi mabor. Med kete mane wang' jowi mari maramogi nikech kae majuma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Wadonjone weche mag ohala ni jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi noyudore e tago maliet e kinde manopedho dwaro mondo mi jokanyo e sekta mar teko opuodhi chenro mar keto kambi mar keyo modhi mag nyamburko kata Kenya Pipeline e lwet joket mwandu. Jokanyogo koro dwaro mondo migi nonro makare ni en ng'a midwa ket kambi ne lwete, to chiwe nengo mane kendo okaw pach jopiny eka gibiro puodho chenrono. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. E odiechieng' mar ariyo, jod bura ne omedo keto e tago maliet jodito mag piny owacho kod mago mawuok e chiro mar keto mwandu dhi Nairobi Securities Exchange e gombo mar piny owacho keto kambi mar keyo modhi mag nyamburko Kenya Pipeline Company e lwet joket mwandu. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi noyudre kama tek e lero ber keto kambi ne lwet ji giwegi. Jod bura kwere ni ok ginyal keto kokgi gino magikia gunde ni kete lwet ji giwegi e nengo mane kendo ni en ng'a ma ikete lwete. It is indeed true under the law that the commission shall undertake evaluation. That is in the law. Okay? It doesn't say the commission shall take the evaluation and shall undertake evaluation before Parliament approves the process to proceed. You can't tell us to approve that you are selling something. You don't tell us the price. You don't tell us who is buying. You don't tell us how much foreign investors are getting. You don't even tell us the value of the company. We know how angry the publics are out there. And our approval here without details makes us look like people who are not serious. Give us details, then we can be sure of what it is that we are approving. Otherwise, giving you a blank check is not going to happen. Kaluwore gi report manopedhe od bura juma mokalo, piny owacho biro yudo yuto maromo siling bilion 100 e chenrono, omenda ma ibiro tigo e siro budget ma pachoka. Kata kamano, jod burano keto liet ni nyaka kaw pach jopiny ka ginyalo kadhe kaluwore gi lwasi mar siasa ma sani omako liet e thurka. We shall be able to provide you with evidence or proper records of these public participations that we are conducting internally. Okay? At an appropriate time. In the process of doing public participation, how will you look in the eyes of Kenyans? Just tell us, we have already conducted as a ministry, and here is the evidence, here are the records. Jaratije kambi mar Nairobi Stock Exchange Frank Mwiti bende noyudre tago maliet mar lero ka poni gisiro kang makamano mar yudo ohala ka olero ine gichopo kanyo mana mar lero ber mar chenrono kendo ber mobiro go ka okadhe eka gibiro chake ayanga. These issues that have been raised by these honorable members should be addressed by the Capital Markets Authority before we even proceed with this discussion, Chair, if possible. And I don't know whether KPR, the Kenya Petroleum Refineries, is also part of this, because I don't hear of any mention. On the hindsight, it's important that we point to them, like Capital Markets Authority, the information they should have given government. And as CEO Shamia has mentioned, once we get the green light on, yes, you are aligned with the why of the privatization, then now we kickstart the process of, the actual process of privatization starts. Bangro Makama, komiti no koro biro loso report ma gibiro pedhe od bura tich ang'wen jumani kama jod bura biro puodhe kata dire oko. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Jopur e kaunti ma Migori onyisi mondo orwak yore mag pur manyasani manyalo konyogi mondo giyud nweng'o maber e kinde ni nitie lokruok mar kor lwasi. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Piny owacho ka otenre kowego moko mago mag piny owacho osebiro ka kod jiwo jopur e kaunti ma Migori mondo kotim yorego mag pur manyalo miyo giyud nweng'o makare kata kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Pur ma ikuoyo pi e puothe bende ong'ere kaka irrigation, pidho kothe manyalo tiyo maber kata ka koth tin kaka bel kaachiel kod tiyo kod kit lony mamoko gin moko kuom yorego mag pur ma osebiro ka kod jopur mondo koro ti godo. Jata tije bad migawono mar piny owacho ma bende ng'iyo yorego mag pur ma ong'ere kaka Agricultural Show of Kenya, Bertram Mudhoka, mane wuoyo e gwenge mag Lichota kama ne ochopo rango kaka ikruok ma otenore romo mar nyisruok mar wechego mag pur ma bende ong'ere kaka show koro dhi nyime. Wachne jopur nyaka koro rwak kit lony manyien mag pur. Riding on sustainability and adaptability, and we look at how then the innovations, the technologies that then drive us towards adopting to climate change challenges. Mudhok wach ni lokruok mar kor lwasi osemiyo kothe mathoth ok tim maber sani kendo jopur nyaka koro ti kod yore mamoko kaka mano mar kuoyo pi e puothe mondo giyud nweng'o. Mae nosiko jakom mar Agricultural Show of Kenya e bade ma Migori Daniel Kenyatta mane wacho ni show ma higani gidhi medo keto maino e puonjo jopur ka ginyalo yudo nweng'o makare e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Nitiere kembe mang'eny mag kothe mokelonwa kothe mopogore opogore manyalo miyo kata koth tin kata koth ng'eny to wanyalo yudo chiemo maber kendo ginyalo bedo ka gimiyowa ohala. E yor ng'iyo yor pi ma chiemo ma gik mang'eny ohero, pi ema kelo chiemo. To yor pi wantiere gi dams, wantiere gi boreholes ma wanyalo gine ga oche machiegni kod. Tend show ma Migori wani nyaka sani riwruoge malop 60 osiango ne gidhi nyiso mwandu mopogore opogore kaachiel kod lony manyalo konyo jopur e wechego mag pur kaachiel kod pith jamni. Ma higani biro chakore tarik 25 nyaka tarik 27 dwe mar 9. Tim mar jolony mang'eny mabiro ng'iso gik mang'eny mitime suka. Higani endi wantiere gi jok mang'eny mabiro kelo gigeni mopogore opogore. Wan gi schools, wan gi institutions, wan gi jopur, wan gi exhibitors mopogore opogore mabiro ng'isowa gik mang'eny maluwore kuom pith, maluwore kuom cham mar keyo. More than 60 exhibitors coming in for the show, looking again at probably more than 200,000 people coming through our gates for the show. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi yumo machuok kudogo bang' dakika matin tano ka nitiere ote machielo ka ndiye mor ka wang'iane ka nyalo some piyo piyo kapok watieko chenro ni mondo wadonje weche mag tuke mabiro bang' dakika moko matin. Nitiere injinia miluongo ni injinia jagedo marudi, injinia Fred Akelo nyakwar nyapi kani kadongo kabondo kanyo oro ote mare e joma neno Ramogi TV te. Odogo bang' dakika matin. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage,
to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu, man. Tulia, bro. Tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tolerate helmet. At least to kuona venye unakaa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay, and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana *8*7*4*4#. To ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Rojane chimak tuke ni giko ne koro yangore ni Custom United mawuok Miuru e Nyatike South kod Nyamanga FC mawuok Kachieng e Nyatike West makoro kiny rakore final mar tuke Lawi Jaoko Foundation Peace Tournament mosebedo ka dhi nyime kar chung od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori. Nyamanga FC noyudo loch mar gonde 2-1 e tugi mar nus final gi Aneko United ka Custom United to noloyo Catalunya yor penalties gonde 4-3. Korka adhula mar nyiri Othoro Ladies kiny tugo gi Cape Bay ka korka yawuoyi matindo ma higi okalo 15 final dhi bede kind Koweru FC gi Migingo FC. Kisha jaribu kuingia pale, anatuliza mwite pia pale kijana Ogenga, badala safari na kiungo huyu jaribu kufunga huku kwake Jaro. Pasi tuone pale, anachoka tari kuna anapagua babu hiye. Team mar Uganda omako thuolo mokwongo e group cha tuke mag CHAN bang' loyo team mar Niger gonde 2-0 otieno ma nyoro e alap ma Nelson Mandela Stadium. Uganda omako thuolo mokwongo ka loch e tukgi mabiro miyo gi tiko mar donje tielo mar quarter finals. Our speculations are now high, but they'll be put to rest in a couple of seconds as Osmane Diakate gets on. Penalty for the side. Okello teases it up, takes the shot, it's blocked.